adwa paro nosiep man gi moro ma wiye wilgo. Yes. Ne king'iyo ok wadwar ni wachonwa ni sirikal biro timo. Wadwaro neno action. Dong ok ne tim gite Sylvester. Wadwa wacho ba. Dong sirikal oketo nwa singo. Ok ne tim gite dichiel. Mano singo ba sirikal example. Mondo siep nani ong'e. Kawa ne simbi ting'iew token. Mondo ine levies mopangi, mong'adi madhi e deduction. Tidong gi pesa madhi e token units mimiyi kawa wewe wach mafuta. Ukora bila manie token manie mafuta. Levies moketie mafuta ng'enye moloyo gimoro amora to dhi ne ng'a ne sirikal. Okay. Emomiyo wawacho ni wadwa neno mechanisms moketi. Iwacho kisungu no wacho ni prevention is better than cure. Ing'eni bati owinjore ng'e nikech example ka nying'iyo Tanzania Mama Suluhu nyocho punguza nyaka geche moringogo. Rais ma Kenya opunguze moko wana.